Ononyo weche mag ohala ni jowuoth matiyo kod nyamburko koro dhi chako winjo pek mar chulo omenda momedi chakre kiny tich adek bang' weg nyamburko mating'o jowuoth lando medruok e omenda ma gibiro chako juogo machiegni. Riwruok mar weg nyamburko wacho ni nengo no omendi nikech nengo mar mauta bende oidho malo, mana kaka Edwin Okoth leronwa. Ndalo 4 bang' duol mochung' ne tayo nengo modhi nyamburko kod teko stima EPRA lando medruok e nengo mag mauta, weg nyamburko koro chwalo pek ne jowuoth. Jakom mar riwruog weg matatu e pacho ka Albert Karakacha wacho ni nengo mag wuoth e bombe dhi med kod kind Sh10 nyaka Sh50, ka mago madhi e gwenge mamoko nyalo idho kod kind Sh70 nyaka Sh300. Passengers can expect a moderate increase of between 30 of the current fare charged across the various routes, including town service and long-distance travelers. The decision to effect this fare hike was not taken lightly, and we understand the potential impact on commuters and the wider public. However, it is essential to strike a balance between maintaining a reliable and efficient transport system and addressing the economic realities faced by the matatu owners. Jowuoth mawuok Nairobi nyaka Kisumu, Homa Bay, Migori kod Kisii idhi mednegi nengo wuoth kod kind Sh100 nyaka Sh200, ka jogo madhi Bungoma, Busia, Vihiga kod Mumias dhi medo chudo kod kind Sh200 nyaka 300. Weg matatu wacho ni ok mana nengo modhi kende moidho. Okay, how we arrived at the 30%, we consulted widely with our membership countrywide, and if you go deeper, the spare parts have gone up. If you go deeper, the loans have gone up with 5%. The tires have gone up. That's how we arrived at 30%. Pek mar medruok nengo mag modhi nyamburko bende medo nene yore mamoko mag wuoth, kama jowuoth kod joriemb apiko bende ni kod ywak bang' medruok nengo mag petrol juma mokalo. Gidwa ganwa kwal sani koro wan kod apike kuonde gi waringi ndara kuonde gi customer kidhire kata mondo mi pesa midwaro kalure kod kaka fuel omedi ni customer wena ni dwa mai gima nyalo wacho ne jopiny sani ngima tek ma kopo ni ok ng'at mojiwo chunye to dak e dag inyalo kata gombo mondo tho kasa thochni pok oromo. Apik stima no sani fuel kende Sh197 mondo ekiriemb apiko. Koro gima penjra ga ni to koro kiyudo customer momi Sh100 idwa ga chopo kode kure, to kata kigo fuel mar 100 idwa chopo kode kanye. Iyudo ka sani kirango sani joma sani travel jitin gimomi jitin transport oidho ji kaka ji dhano nyalo timre sani onge. EPRA bende isayo kuom medo nengo modhi kata bang' doho chungo chik mar omenda mano medo sure wi mauta, kendo koro wang' medo rango doho kapo ni kony nyalo a kono. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.